To freedom wa mar expression cha en en kanye? O, dibed ni sirikal keto chike mondo ka seche mwasechako wasechako wuoyo kacha tinyalo po mana ka ng'ato ochopo kata e odi gotieno ni eh, John iketo gimoro marach e mbui tilalo alala kodi kamano ma be ok omiyi time mar explain yourself. Seche moko iwacho gimoro ineno ka jatelo moro kaka wa criticize jotendwa inwang'o kaka seche moko jatelo moro notimo wach moro ama wach corruption moro nitiere omako jatelo tiketo kacha to mondo mi ging'i ni gini to en adiera ama gini olu nonro makare tinwang'o ka jatelo no maybe oseoroni goons osebiro kawi oselal kodi. Koro kanye ma nyaka serikal be timre nade nyiswa ni seche mag chik ni okalo to odwa tiyo e japiny ka ere freedom mara ere ere right man godo kaka ng'ama tiyo gi kor mbui ni ok bi ok bi chanda anytime ma one ka keto gimoro e kor lwasi kae to sama tin ji osechopona imaka itera doho ma seche moko be ok nyal teri e doho. Inwang' inyalo nwang' ka iketo gimoro kanyo to kosemaki tilal alala be kodi kamano ma kata ndachi otimore nade ji okia kuma odhiye. Ma mago moko kuom weche moko ma chikni onego bed ni medo konyo oganda mondo mi kik gikaw lai machalo kamano.